watigi omenda makare kik watigo da tieko kwachano donge aparo no kinde machielo be nyaka Ramogi Jwang ber mar mondo mi waluong jolony ahinya molony weche mag ochumi kaka un mar mondo mi koro wapuonje jopiny ka koro chik mar omenda osekadho kama ng'at kidieny ka kidieny kata mana kapo nono ni yudo osara chakre siling 5,000 kata bedo matin ne mano kaka inyalo pango omenda mari ma bende itiyo godo kik obed gi impulse buying nyipa kokichano donge mane manyalo bende ni nyalo konyo jowa kabiro kuomi CPA.Evans Ogutu kintiere e county ma Migori ang'e ni chulo osuru okrach nikech ang'e ni piny Kenya ok en piny kende ma bende koro wachulo osuru en mana ni kochiwo osuru kaka idwa chiwe ne e mondo opogore kaka idwa ng'adwa ni bende ber ni osuru bende tie yo makare ang'e ni jopiny nyalo bedo gi to ni kwa golo osuru bende biro bedo ko yudo nengo thieth makare somo biro bedo ka chal nade nengo mag mondo biro bedo ka chal nade aparo ni mane mbaka ma bende koro nek beni koro wagoyo ka koro wachulo osuru kaka jachak duoge chakre odiochieng' makinyi ibiro ti kode nade ber mane ma japiny biro bedo ka winjo wega mane aparo ni mane mbaka mane beni koro wachako goyo donge Erokamano ahinya Sharon ing'eyo adieri mantie mar wache ni kopo ni japiny chulo osuru onego bed ni osuru ni konyo japiny budget mar county kata sirkal mar kor gwenge opog didek opoge ni ok onego iti gi usuch japiny ni more than 35% ni chulo go msara koro msara ni tiro go jotich mag sirkal onego bed ni en 35% ok onego iti gi malo 35% mar pesa na in terms of operations and maintenance basto 30% mar pesa midong gono onego bed ni konyowa in terms of development iloso godo infrastructures manyalo konyo jopiny koro gisani nyaka gi budget manyokalo ni to nok waneno ka sirkende wa mag kor gweng' ahinya mag pinje luo notiyo gi pesa ni e yo maber in terms of development iyudo ka development after 9 months iyudo ka counties ne report mana ni gini almost 12% moko dhi nyaka 4% manyiso ni pesa kata usuru chi japiny ok ti e yore mag infrastructure makonyowa e yore maber mano nogol gi Office of the Control of Budget koro watemo jiwo sirkende wa ni kopo ni japiny golo osuru to nego osuru ni utige e yo maber manyalo kelo infrastructural development kata yore manyalo miyo unyalo keto go rang'iny manyalo kelo development machiwo opportunities ne jowa mag sirkende kata mag kor gweng' yudo tije sirkal mamalo be nose keto budget gi pesa mag ushuru mag japiny emana temo jiwe ni kaka ne gi programe ne pesa mag idwaro en 3.6 trillion to 3.6 trillion ni king'eyo ni pesa mag development kende en around 743 billion manyiso ni ng'eny pesa mwada choko ni en odhi mana chulo loans kata hola moko ma government nigo en odhi mana chulo musara mag jotich mag sirkal en odhi mana riembo geche mag fuel operation and maintenance mag jotich sirkal ma wuotho koni gi koni onego bed ni wari engineer kata wari structure the budget ma pesa mang'eny mochok usuru inyalo tigo e yore mag development mae manyalo miyo japiny jing'o kata chia mondo mi gimed golo usuru ka ging'e ni usuru ni tie yo makare to chutho neno ka sirkal mar piny owacho botemo keto migawo e offices ang'wen apani gina ang'wen kata adek Office of the Auditor General, Office of the Directorate of Criminal Investigation, Office of the Control of Budget magi duto gitemo keto migawo keto pesa mondo mi iluongo ni pesa moko malale ushuru gi be otige ging'i kaka agencies gi nyalo tiyo matek kabisa mar geng'o ula manyalo miyo pesa mar japiny lal omiyo sani to wan e budget implementation stage gima nyaka watim kaka jopiny en ni nyaka keep the sirkal on check kane giwacho ni education sector gimiyo 688 billion ka 688 billion ni nobiro be jopuonj mane wacho no dhi ndik ka bo ndik gi be giyudo tich magi gik manyaka koro watim kwang'io health sector kane giwacho ni gibiro yawo new level 3 level 4 hospitals ka ginyalo konyo sirkal mag county magi botimore koso gin mana ushuru ma ji ochoko to ok otiyo e yo ma kare
to jongere wacho ga ni charity begins at home. Ka wang'iyo sirkal mamalo, wang'iyo rube sirkende wa makor gweng', wa make sure uru ni ushuru ma japiny ochoko otiyo godo yo maber. Adieri en gima lit kimedo ne japiko bech mafuta motiyo godo muchoko osuru go, alafu osuru gi ok odhi otiyo yo maber. Manyiso ni implementation stage ka wateme encourage ni mondo mi pesa odhi oti e yo maber. Koro mabu wabro ng'iyo kaka saadi wabro ng'iyo ni ka implementation oserumo, wabro ng'iyo ta sa audit mar the budget ni ne wach singo financial year kata fiscal year kata sirkal ma kaka osipna nosewacho machakore 1st of July rumo 30th of June next year. Gik mane wawacho ni 3.67 trillion gi nondo mag sirkal mar Kenya Kwanza beno gichopo koso ne gin mana wach. Kaka ne wawacho ni kaka sani jo osuru kelo system moro kama ber ni electronic tax information management system, manyiso ni gitemo loro ola manyalo bedo ni kata ng'ato gine nyalo bedo ni osuru moko lal kuom jochok osuru. Wadang'iyo ni gigi be gitiyo ma japiny oyudo dongruok gi singo mane giwacho. Erokamano ahinya. Aparo ni lero kanyo makare bende aneno milumi mabende donjo kotenore kod budget ahinya ma bende isomo e county